Nyakoromoge Jwang oyawre kendo machiegni wantiere kar kae wacho ni wadhialo higni 2 kaka Ramogi TV. Happy birthday Ramogi TV, happy birthday. In bende isebedo kodwa ka higni 2, wacho ni higni 2 ka wan kodi to wasuda kodi kendo wagoyo okang'. Okenge duto masebedo kae ka wagoyo nyaka Ramogi Jwang en mor marwa ni kawuono wabedo kae ka koro wadhialo higni 2 go duto ka wantiere kodi kaka jawinjowa kaka jahera mar Ramogi TV. E kinde gi duto mosebede kodi en puoch gi pak. Ichiewo pile pile okinyi kineno chenro mopogore opogore e Ramogi TV. Wan kodi mibedo kodwa kae are odiochieng' mokwongo nyaka kawuono okinyi saa 12 iseyawe kodwa ka. Saa 10 intiere kacha kapod iwinjo wendego mag injili ka intiere kar kae kiwacho ni ruoth opaki, mano are saa 6 otieno intie kodwa nyaka okinyi. Chak waringo kodi godiochieng' e chenro duto te mag Ramogi TV kowuok e Rupiny kod mbaka Oromo. Watere achiel kachiel nyaka e Pado Manyien, kaeto bang'e wadonjo e weche manyien mag saa 7, wakelni mbak ndalo saa 8 nyaka saa 10, kaeto bang'e saa 10 nyaka saa 12 kanyo iyude chenro mano mar ngoma Owake. Lure ni nene odiochieng' mane, chiembore en Sukus Owake to en Reggae Owake. Kowuok kar kanyo ikelo kod DJ Vic, idonjo e chenro mar penj laktar nyaka Ramogi Jwang saa 12 nyaka saa 1, kaeto weche manyien mag saa 1 bende biro ni odiochienge mopogore opogore. Mano ka wantiere kodi kacha chieng' wuok tich nyaka wuok tich, mano wakelni weche manyien saa 1 kod mago ma saa 3. Gitwak bende wabedo godo otieno, wach ni rameny piny wantiere kar kacha, mar duol wantiere, duond jopiny wantiere go kacha. Nyaka Ramogi Jwang ibedo kodwa e twak gi duto ma otieno maka ochopo kacha otieno saa 4 wantiere kod kidienje mopogore opogore bende mwakelni kacha. Wan gi Ramogi Night, wantiere gi thum Dagmor, wantiere kod Tiedero saa 11 nyaka saa 1 odhiambo. Gigi duto ma isebedo kacha ka iluwo. Chieng' Ngeso ka wantiere kod rogo mag nyithindo, isebedo kodwa ka chenro mar injili kalo, injili ngima chieng' Ngeso isebedo kitawo achiel kachiel nyaka chenro muhero ma otieno ma bende biro nu chieng' Tich Abich ka Tich Abich mano ma nyako chia bende isebedo ka yudo. Higni osekalo 2, okenge mage mosego to magi duto ne ochako tarik machal gi mae, tarik 29 dwe mar 11 kama ne gigi duto chakre achiel kachiel kane oganda jofwambo manyien mosebedo e kembe opogore opogore. Moko bende ne ntiere kambi mar All Media Services kae ka koro wachako achiel kachiel en odhiambo mane piny Kenya duto ne rito. To gigi duto ne ochako nyaka Ramogi Jwang gi paro ma bende kawuono ang' wawinjo ne kar ka kuom jachung weche marwa ma bende ntiere godo odiochieng' ma kawuono. Jachung weche mantie godo kawuono nyaka Ramogi Jwang en jal mosebedo wacho ni e industry marwa mar media kuom thuolo moro malach bende manyaka sani kisewinjo kiwinje kacha e nyakalondo mar Ramogi. Kawuono osemako bad jopuonjre mag weche mag fwambo mopogore opogore kosedhialogi kuonde ma gintiere ka nyaka sani bende wadabedo kode ka miwane chal mar wach ni en to higni 2 gi tiende nang'o ka intiere kodwa ka. Okinyi ma kawuono mano Ken Muga Nyakwar Peres ma bende wantie godo okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ni en kaka japuonj weche mag fwambo, ojafwambo osebedo kodwa kar ka. Ken Muga wacho ni en mor mar bedo kodi kendo kana wachako ninu wendo wae weche mag gazet kendo wanone yo makare kitayo wa weche monego wawachi moko nego bino wawache yamo machiegni kawuono mondo wabed kitwak. Erokamano. Apani ito kita kodi wan gi rapar malach kama moyo higni 2 higni 2 tin kiwacho ni japuonj gi japuonjre tapani waa kodi mabor e kinde mane pod ionge del maromo kama. Apani ndalo chakara koti nok nyalo ate molore sani bet apani Ramogi osedhi kodi maber. Amor ni koro wanyono higni 2. Ne wachake kama ne wawacho kata seche mane wantiere kocha gi director Alex Obado ne nyaparo nitie kinde mane wachako makata keto gaset e korodni nok yot. To tinde at least king'iyo to iulose we gaset to isieme e korot to gaset lokore. Kindhanyo korot matin to gaset lokore biro ite machielo. So pani wasego okang'. Sigana to rabora mang'in wadhiro thuolo mar mondo mi wado iye wach to wasego okang' mane nyato kalore koda dongruok mar Ramogi TV, dongruok mar joneno, dongruok mar jogo masiro chenro mopogore opogore, dongruok mar jogo malendo, dongruok mar jogo mabende tayo kidienje mopogore opogore mag uso mwandu mawakeyo, to kaachiel kod jogo bende chiwo paro kotende kod dongruok
marwa kanyakla ka joluo to kaka jogo mohero Ramogi TV. Erokamano ahinya Ken Munga kuom thuolo bende mar biro mondo mi warangane kaka kindegi osebedo. Wadog adoga chien, Ramogi TV chakore, milome uchiwo oko, oganda oro kwayo, jodala ochako penjo kakalo e nyakalondo mar Ramogi Radio ni to chopo karang'o, kaeto tarik 29 koro ochopo kendo kar sa 12 odhiambo ene yamo. Chenro go negi chal nade e kinde ma ikruok ne Ramogi TV kata biro mar Ramogi TV? Chakruok mar Ramogi TV ne ok ochakore gi odiechieng' achiel. Kata kapok ochopo tarik 29 ma dwe mar 11 mar higa mar 2021. Motelo ne wantiere koda ikruok ma kagi kacha e kidienje mopogore opogore. Otimore kuom thuolo moingo kata mana higa achiel gi bathe. Ahinya to king'iyo ni nyaka to ne kete chenro mar ng'eni to wadani wabed koda wadani wabed koda tipo machalo kama. Wadani wabed kod chenro machalo kama. Miluongo kama titimo gi nang'o. Koro ikruok nobedo malach ahinya to king'iyo ni bende nyaka ne wang'eni to jowadwa rang'o ma giremo mowinjore bed ni chopo negi. Jowinjore bed ni nenang'o kaponi oyawnegi Ramogi TV. To magi nokawo buche makagi kacha, nokawo twak gi lalruok makagi kacha. Kinde no kane otelne koda kweth motegno ahinya. Kinya paro kata kinde no nyaka kod Charles Odhiambo kapod ne nitiere ka. Ne ji bedo kod buche moko ne bago nyaka e otieno nikech samoro thuolo onge malach ji bodech timo tije moko. Mondo mi ne ket chenro gi mondo mi gibedi. Nitie joma ne ok chiem kata samoro. Kech wuok ni donje bura machielo, ijo romo machielo kamano. Koro no ket gik moko magikone waduogo bedo koda wanyawacho ni chenro moro ma wiye niwacho ni koro ma apani ma nyalo bedo maber. Ichako chenro kendo mar chako doyo iye kendo. Nang'o wanyalo loko e chenro gi. Wanyalo keto weche manyien chalo nade. Kata kapok ochopo iye kata mondo mikoro chaka rangane kuku mare Ken ng'ato penjore ni koro une jok mano bet piny gi telo wa moko mag Ramogi TV e kinde mane koro paro maka magibiro ni ubiro nade gi paro kuom ranyisi nubeta beta piny tu chiewo kata kusebedo gi paro moro kata bura to wacho ni ma koro luong ni Injili kalo to waket roda nyar koket mo kaka jata chenro mar Injili kalo kato moro duogo wacho ni Injili ngima to duogo wacho ni marwa ni gokinyi koro mi nying mar rupeny kama gintiere karka paro ne gintiere kanye wachako mana gi moko ma bende kwachako kinyi kanyo kwadhi e weche manyien kaka nupogo gi nyinge gi ma opogore opogo igni ariyo oganda winja ne kawuono sigana ni koro yo makare apani Injili kalo to be sigande anyalo wana chiwo kuom ranyisi wabedo piny gi roda kama to waparo to koro gini nyaluonge na nikech mong'ise na mama nying ng'at machielo be manya ni nying mondo koro wang'e ni to ere kaka onyalo donjo maber. To ne wang'iyo to wer mar Injili koro kalo biune sewinjo werno Yesu kalo bine jadolo koro kalo so ne wang'i koro wago kwan gi roda ka wabedo ofiso miluongo ni creatives kanyo. Jilo jamwaka bende yore koro ujiribi ni koro donjo to wakawo nying mar Injili kalo no mondo oti to wachako paro nyinge mamoko wabende mane nitie to ka koro piny ji obedo piny koro aputo obedo piny ng'iye to wacho ni Injili kalo ni to donjogo. Koro mane kaka ne Injili kalo no donjo. Nitie mamoko bende ne wabedo piny kaka rogo mar nyithindo nya paro ka VOJ piny to koro gini dobed nang'o obed mesa mar nyithindo obed aguch nyithindo obed ang'o to wang'iyo ni rogo ing'e ni rogo en kama king'iyo kuonde ma kata ma tie aora moro kata ma wi got nitie kuonde moko ma samoro kunyore gi ma ng'ato nyalo dhi to donje tidhi ibede iluongo ni cave. Koro kuonde gi kata king'iyo kinde machon nitie kuonde mane ji ne ponde kata kinde dhawo ne giponde i rogo moro to gi samoro ginyaka dago e mbaka ginyalo timo weche gi moko. Koro nwakawe to wacho ni waket ni gini rogo mar nyithindo kama ginyalo chokore gi wache weche gi. To mane kaka ne aneno ka nying mar rogo mar nyithindo nobiro. Anya paro ka VOJ gonyo wiye kabisa ka wacho ndo waluonge nang'o. Koro weche gi nobiro e yore mopogore opogore. Jay bonyo gi ni paro ni yawa to koro chenro mar wuok tich ni waluonge nang'o.
weche manyien. Mar tich ariyo waluonge nang'o e weche manyien. Tich adek waluonge nang'o. Kanyo mane wachako yudo nying machaka rameny piny, wayudo ratil. Ratil cha ni koro ji obedo piny koro ng'ano kel kore. Ng'ama pek ne wadgi. Omeno ka koro king'iyo ka ratil en. Samoro no ka ji gwarore kacha yak mabati iwe mani thuo gi. Lakini mane kaka en. Koro edo ratil dhi koni ng'ani ywaye, ng'ani chake ywaye. Koro mage ka ne watemo manyo nying go. Rameny piny ne wang'iyo ni nitie weche mathoth matimore ma samoro otimore kamoro achiel tinyalo yawe malach mondo mi wang'in to joma moko to nene nang'o. Koro mane ka rameny piny nobiro, nitie muolo moro mar rameny piny nigo mopogore kaka king'iyo kaka ratil nitie. To nwachako wang'iyo ni koro mo tich adek kama to samoro wanya bedo gi thuolo mar mondo koro jopiny bende openje penjo moko gigo e simu kata e weche manyien, giore ote, buch jopiny nobiro kamano. Koro e weche nyinge gi ne gibiro kaluwore kod paro maleo mane jogo mane nitiere godo gi lek mane gineno ni nyalo chopo kare kapo ni oti kod nyinge makamago. Ka chiwo bende ranyisi ka chenro mamoko machalo mag miel, mag ngolo gi bende wachako wang'iyo ni samoro ji ong'iyo gi wer kata thum, to wang'iyo ni kare ko luonge ni pado nikech ing'e ni kinde machon nitiyo gi miluongo ni record player cha mane chalo san cha niwacho ni thum san ono je ni nenda ni pado kara pado san koro kwachako dug jing mar pado cha ma koro ne wach pado manyien gi nochope. Ng'ato samoro ne nya paro ni obed pado maleo, pado ma to wacho ni pado manyien to maga kaka nying makamago ne biro mowachopo gi mbak ndalo, wachopo gi mbaka oromo. Koro ne gina bedo piny to paro. Nyaparo ka jombuta gini be gonyo wigi ni koro ngomo wake gik makamago. To moko be ng'eny ka loko tudruok mane wantiere kod Ramogi FM ne bedo mayot nikech king'iyo wiye machalo guyo gini, Fredi Janam gini kane biro gi chenro mar apith kod pur to ne bedo mayot mondo mi nyinge gi ne bi. Mano bende nyakoro mag jwang' ipenjri kata penjo mathoth ahinya odiochieng' machalo kama okinyi mano ne kalapapla makoro neno kanya achiel kachiel makoro nitiere kata nong'awe kendo nong'awe malo saidi wacho ni kineno Ken Mukaparo nobiro kendo oganda penjre Ramogi TV olanda kama to koro ero wane yamo odiochieng' ni paro mane nitiere matiyo kod kalapapla odiochieng' makoro nyadhi mane nitiere kod odiochieng' machalo kod ma higni 2 mokalo nochal nade? Joma ne tayo chenro mar keto rangi, iwacho ni kala, keto rangi kuom gima datimore no, mede ndhadhu, bene paro matut ahinya. Ing'eni ka okara ni joluo kende, nitie paro maleo moke nyaka gi dhoudi mopogore. Koro nitie joma nochung' ne chenro mar eko, Monica gini oting'o Alex gini, ma ne gi eko ni koro jorwakre machalo nade. Cleophas gini oidh ang'o, gibig ang'o, gilor nang'o, gichop sadi. Nitie joma ne otayo chenro no ma kata an owuon nitie moko be nobwoga nikech ng'eni kila ng'ato ne timo kidieny mare. Wan watimo ikruok hie ni to ang'o midhi lando tieno, ang'o midhi wachi sechego to dhi bedo nade. To nitie joma ne ng'iyo ni to jogi idho gari ka gibiro koso jogi dhi chopo nade. Kendo kane Lydia gini lore gine ende kalapapla ting'eni ma be pod mana mwandu kambi. Ok en gimoro mana dhi oom mabor. Aneno boys moro kanyo lor. Koro ne en gima ber ahinya. Ka Roda gino fuyo gi DJ Kolo gini. To apani ne ber. Tineno ka Trevor Mbija be chiegno ji nofwenyo ni ka Trevor Mbija be nyalo wacho dholuo motegno. Koro apani en ranyisi ni noko chaka gimoko ng'eyo. Ne wachako gima ng'eyo nikech kata king'iyo pek mane wachake godo luara gi ndege kalapapla kiwuok gi kor lwase malo kichopo piny kidwa chako gimoro nyiso ma ni nitie ngadho moro ming'awe ong'awe kamoro mopogore kaka samoro ji nene gi piny ka ok oweth ema jaluo gongero ni nong'awe en malo to king'iyo kama ne wang'awe no nyaka sani pod ok walware. Gima nyalo paro ni liet to ne nitie kata un mano idho nde kalapapla no nyawacho ni liet ne nitie kata ben ni twe tai koti no romi tinyalo paro ni nitiere bwok moro kidogo nikech ng'eni piny mangima koro ne ng'iyo ji ng'iye kowuok e pinje maoko ji ne ng'iye kowuok e pacho ka joluo nigi geno pok gibedo gi gima chalo kama
to simbe be samoro gore ni ko adala moa kure ma iyudo ka samoro ni loro kata mana simbi nikech koro liet ne nitie. Ok do wacho ni nomuol ahinya. Kata wan joma ne nitiere toke ma bene ok owuok kacha mondo mi newa hie. Ne wan kod liet ahinya. Kata odiochieng' machalo kama. Ken mo geno kanyo Prince Inda gocho. Nyakora mo jango goch sane. Mana achiel ka achiel higni 2 mokalo. Koro Prince Inda gocho kar kacha ineno VOJ gini kai gini tie ka jotelo mag Royal Media Services. Ken moga ochal nade sama kama Prince Inda gocho. In nitiere kumoro go bado gini upango gik moko kaka jida kao split kaka jida wuok ka ng'ama da kawango no chal nade Jimiel nin kanye ka an sama Jimiel ni ma Prince Inda gocho ni to no wan tie kamiluongo ni newsroom kama watede weche. Wan gi Jay Bonyo malo kuchocho to wan gi Judith Omondi gini Chris Owino gini jobedo piny manyambago bedo kacha to yani kata wan kata kidu thuolo mar chopo kani kech oliet kech ma idwa weche manyien madhi e yamo mokwongo idwa ng'ini to udwa kele machalo nade. But gino waseloro piny ka gi Lydia gini Lydia gi Batie mane chako chieng' cha gin mane gidhi chako lendo mokwongo mar habari to ol be gi ol to gin bende chuny gi nyaka go kibi matin. Koro wan waseng'isogi ni koro dhi umany chuny ogonyre gi piny kacha wan waiko weche ka ne waike makata thumno kiwinji iwinjo mani gimoro ywak to kiwinje nikech pachi ni gi chate ng'eni wan gi mashinde be gi nyien wan gi gik mitiyo gi miluongo ni softwares be nyien ne watiyo gi miluongo ni Octopus kacha jo ng'ato samoro pok ong'e tiyo kode to ng'eto samoro be ng'ado weche pod ok ng'ato kong'iyo go ahinya samoro ng'ato nowuok e radio pok ong'eyo tiyo gi kaka otimore TV ng'ato nitie samoro manowuok e mbalariany ma pok samoro lwete ong'iyo ahinya gi weche gi koro ne en wach samoro dholuo mar ng'ani gi mar ng'ani pod ok owinjore koro ne en tich mar chungo gigo mondo gibed e wang'e ne en wach ahinya. So wan kinde manolore ndege madho soda ji madho champagne to ubilo gik mamit go wan wachamo liet malo kacha ma samoro kata ka en ng'at mane ichamo kiko chiemo to inyalo kori ot matin di ng'eny nikech ne wadani mondo iseno muoch ma samoro kayo ng'ato to digombo ni ka en nyathi tigole e yo maler ma ok ibedo gi ng'ukruok mane kaka ne wang'iye ma sechego ing'eni kata mana ng'ato dhawo ne wadgi ng'ato gi wadgi koro mano en chakruok mare ne en wach ma kagi kacha ma ok odhi maber ma ok odhi to kane waneno ka koro wacho ni koro to oseromo usebiro ka musewacho ni kowuok na mataro kodhi kure dogo yosieko ang'e shato dong'aw ka nitie kar kae de warango nikech neti gin weche mane opangi nyaka wuotho gik Migori wabiro manyo weche gi kendo kelnigi achiel kachiel kagi iwacho ni gichopo ni e yo moro maliw kendo wan wabedo wang'i koda iti e kor gwenge mani ng'eni Alex Obado gini be iye ku gimako yiyo ni luongo nang'o gi gine mouse luongo nang'o gi dholu oyeyo mar kompyuta mako mitetni ateta nikech ng'eni kachacha be ma giwuoye gi ng'ama nika to joma nika gi be samoro ok ong'iyo gi gini ahinya nikech koro iwacho ni ati ng'i kamera wan entiere ka anya paro kobago Lydia ma Angoche olwar ko mono kwanyo jato karo Obado gini bosemenye gi picha koro ne en chapni tapani en muoch koro nyaka ne wanyuol nyathino ma gikone owuok gima kendo nyalo paro ni ne wantiere kod thuolo mar puonjruok ma koro odong' juma achiel to wachake ming'eni motelo ne wang'eni wadhi chako gini kata dwe mar 12 kucho to milome dogo wuok ni koro wachake dwe mar 11 tarik 29 ma ng'eni ji ne jomoko nitie kata mane ji nindo nyaka ka anyalo paro kubedo koro dhogo yosieko ok makre kinyi duogi ichako mana ichake tiende charo no ng'ade ng'e mano gimoro ma bende nyakora moke jwang'o ok de kod ni gini
Sharon Ongao nokawe tek 1 tek 2 moduogo kone ni koro ng'ade gino kik wachte Charles koro ng'ise ni koro ng'ade ang'ada to koro bende nyaka itime mana kaka ondike kar ka nitie pangruok mag weche mopogore opogore ma bende nitie kar ka Ken ma bende pod wayudo kar ka Willis Odembe wacho ni Ramogi TV pek Afel Kosuda penjo niya Ken kata mbaka ndalo cha to noyude yo machalo nade ero koro kama kaka joru piny bende nodonjo ang'eni koro be ineno gi kacha achiel kachiel gin gige mopogore opogore ma bende nodonjo ang'eni ang' wayud thuolo mag neno picha machal kamano ng'ato penjo mbak ndalo dwoka ne Afel Kosuda owacho ni mbak ndalo cha to koro noyude kanye oyude yo machalo nade nwagole dho ngere nikech nwang'iyo ni wanyalo wuoyo about weche matimore sani manyasani matimore e mbui matimore kuonde ma ji odakie to wanyago mbaka kaka ojende tieng' masani maluongore ni Gen Z to nwang'iyo ni yawa koro waket gi nang'o gi dholuo kinde wani kana ndalo wani wanyago e mbaka mage wanyakuodho piny nang'o wanyakuodho ji nang'o omiyo ne wawacho ni wakete obede mbaka wagoye e ndalo ni to wabiro gi wach mar mbak ndalo ne wan gi paro mamoko bed mbak kinde mbak tieng' to nwang'iyo samoro mano nyalo bedo motegno ahinya da gimoro mabet yot koro mbak ndalo koro mbak ndalo kanyo wanyalo kuodhe weche makage kacha jotumbe wacha ng'onyo kore makoro wach mar kuoth cha ne wang'iyo ni wanyalo wacho weche moko ma samoro timore kamoro to wanyalo goye mbaka kaka koro samoro ji yedo kaka mine da bede chokruok gimoro to giwuoyo kuom gimoro to nwang'iyo ni koro ma waluonge nang'o to nying mar wakuodho piny mene nobedo wakacha cha eto nwapare ka koro mbak ndalo osechakore kane gibiro gi belo to wacho ni abelo obed nying motiyogo seche ma koro wache cha koro kacha cha to koro ji ong'e ni koro ma to koro kuodho piny to koro kuoth mukuodhogo piny no gik mosebedo kacha ka timore koro uluonge ni belo to koro Ken iwacho kar ka ni paro manitiere ka Ramogi chakre higni 2 mokalo nyalo bedo ni nitie lokruok moro amora ma oseneno ma oselok chenro moko kaluwore gi pon masani gik matimore e kinde ma wantiere ni manyalo miyo okel paro moro manyien wacho mano kaka mano mar belo en gino madonjo diere ka koro Ramogi TV osechako kendo wadhi nyime lony mantiere kaka otenore kod loko nyingi kaka itimo chenro mopogore opogore sama gibire mago bende pod biro ne un kaka jochung weche kachal koda ka jota chenro mamoko bende mane Ramogi TV osebedo safar machal nade ng'eni ne wacho ni en dongruok marwa gi mar jopiny to kata king'iyo kata kane wachako ni nowacho ni wang'iyo Ramogi TV kaka girwa gi gir japiny mantiere kanyo makoro watiyo tich mara wan jotijegi gin magindikowa e tich jopiny nitie gi paro maginyalo wacho ni yawa kaka koro sani gioro ote no nitie seche moko ma jopiny be oro ote mawacho ni dwaher ni wabede gi gimoro mawuoyo kuom gima kama wamba waduogo pedo piny wacho ni nitiere kwayo manitie mar mondo mi wamenye weche madhi kama wanyalo time nang'o koro seche koro warwako lony e iye koro samoro japiny to nokete e yo moro ma samoro yot to wakawo lony to wasoyo e iye to wacho ni koro wabi kode kama ma omiyo wabedo gi chenro machalo ng'e gwengewa ka kane wachako ne waonge kode to king'iyo samoro ng'ato kete mbui mare mar Facebook kata Twitter mare X mare kowacho ogo picha en buto choto dong ndalo moko ne Lydia Koth Nyagang' Mung'ao ogo picha koketo choto dong noero kalo ka ng'ato to mak komak to ng'at machielo bo chako go moro namba ng'at machielo chako go moro kond nyigwen njeri yo mabe njeri yo koro wacho to gigi kare wanyago mbaka gigi to emo obedo gi paro ma Jay Bonyo biro kod paro ni waluong gini ni ng'e gwengewa mondo jopiny bedo ong'eye ni to weche gi chala ni samoro moko be chakore ga matamo kata lando to mane ka gin anya paro kane wakelo nying mar Sondu nitie mar Sondu mano chando ochako matek nikia kata ni itere nade ng'ato penjore ni jochung weche mag Ramogi TV gionge to koro ka wacho kacha ni jochung weche mar Ken Muga nigi ler mathoth kotenore kod masira motimore Congo kata madhi nyime Brazzaville en ang'o matimore kar kacho pe jochung weche wane kanye e kinde ma weche makamagi kalo ma okalo nyaka lwedo mar Jay Bonyo jatend Ramogi TV ma bende jachung weche maduong'
ing'eni kaka mar sondo cha king'iyo seche moko nitie gima en kaka en. Nitie seche ma ng'ato nyalo kaka koro chuo kaloso kama anyalo luongi ni diel to ken ayany kapo ni ne wangerore kata wawuoyo awuoya kaka yawuoyi mosono man ng'ama diel ng'ama ondiek ma ting'eni ka yo wang' ni ichwanya tabiro nomera diel ting'eni mano koro en ayany. Koro nitie kaka itiyo gi weche. Nitie moko ma oum ahinya mok nyal hel ma samoro itiyo gi weche moko kiumogo to nitie moko ma jopiny oseng'iyo tiyogo ma ok en gima lich ahinya luwore gi tiyo kode sadi iwacho ni context kaka mar sonducha mache nying kaka jok ong'iyo kode giwache mayot kamano. To kapo ni kawe mikete e yo ma iparego samoro ni ikawe gi chuny moro matek mogik to samoro inyalo kawe ni en gima ok ni kare to mano ok ruch nyingeno nikech king'iyo gweng' miluongo ni Panpieri ang'o miyo jogweng'no nokogole ni gini olil iwinjo kanyo ne gikawe ni mae nying to gikawe mayot ng'ama samoro pare matut mane ma ng'ama nyawacho ni to ng'ani dibed ni pache molil koso iwinjo nikech oro mano to nying. Nitie jo miluongora ma gi nyinge moko tiluongogi ng'ato samoro nigi nying miluongo ni wich lum nitie ng'ama iluongo nyaka ni wich ng'ich ting'eni ng'ani mae nyinge kiluongo ni wich ng'ich nade an maber to kibiro yanye miwacho ni ng'ama wiye ng'ich kabisa ema miluongo ni wich ng'ich to koro mana yany. Koro nitie seche moko mwang'iyo gik moko e yo mopogore opogore ma samoro japiny moro nyalo kawe ni en gima rache mogik to boko rache mogik. Koro chungo weche ka nitie kod weche mang'eny otherwise ka bed ni wachungo duto to wagolo te to samoro gima jachopo ne japiny onge. Koro ne wadok e wach mar chako chenro manyien gi wabedo kod lony ma wakete i paro monitie ma jopiny ogolo moko bende wabedo go wan wawegi. Wasebedo gi chenro kaka king'iyo ma bende waseikore mar chako mar ni to gin kanye. Seche moko iyudo ka ji penjore ng'ato samoro penjo ni yawa Jaramogo kumanyna ng'amiluongo kama opiyo ouma moro nodhi kure ne en jathum kata ne en jadhula to wang'iyo ni king'iyo tadier wanyalo penjo ni to jogi ni kanye nikech samoro gin ji mane ji ong'eyo ne gigo adhula ne giringo ng'wech nong'e gigo gita samoro ne gigo adhu samoro ne gin jopuonj madongo mane idewo samoro gin jotelo mane idewo koro tinde gin kanye waluwo ndachgi achiel kachiel irgi kapo ni pod gi ngima wamanyo anyuondgi kapo ni samoro ne gisenindo kata samoro ne gilal nitie samoro ng'ama de ong'e to nodhi molal mapok oyudi kanye mwanyalo penjore wago mbaka ganyuolane gosiepege jogweng'gi jotendgi jomane gipon godo e kinde mane gidongo. Koro mago gin chenro mosebirogo mar gin kanye no lokruok bosebedo kata king'iyo kata kaka watayo chenro mag joma tayo chenro samoro ne Cleopas emochake to ka gikone kanyo chak waloke ng'ama chero samoro Cleopas nyalo timo machielo cha maber waket ng'ani manotim ma ng'ani atimo ma maber koro ne en wilruok ma kamano nwachake kamano samoro bod wang'iyo ni ng'ane ochake to sechege thoth ma inye moko nyal tiyo maber samoro ng'ani tiyo seche 8 to king'iyo tich motiyo nyawinjore bende otiyo kara seche 6 wacho ni kare wadwok ne Cleopas mare ni chien ng'ane ochako duogo mak ka koro wasebedo ka lokruok timore kamano nikech en gima ne ochako manyien to nwang'iyo ni to ere kaka onyalo medo dongo koro omiyo samoro lokruok bedo ga ni okele ng'ama nyien kata samoro owil ng'ano odonjo ka samoro ng'ato be owuok odhi chenro mamoko
okel ng'ama chielo. Aneno seche moko jomoko penjo ni aken mugadak wawinji e redio. Mana dira kiani somo otega mantie kar kae. Mano ote mowuok Mombasa kendo bende donjo kar kae. Irene Onyango wacho ni an adwaro mana udi mar Ramogi TV kuma uhingo higni 2 mosna Ken kone uduogi e redio kwani TV ka okudwa e Ken Ken otimo nwango e TV no ene TV ka ene mochungunwa weche koro ng'ato penjo ni in kanye e redio kocha koro iwuok idonjo e Ramogi TV ibedo korkoni to ok tiende ni ok inyal timo gimoro e redio pod wan mana kambi achiel kar ka. Ing'eni tich bedo mang'eny to thuolo be iyudo ka samoro koro idich kama samoro ma nyalo hinyore. Koro king'eni ma nyalo hinyore tiwacho ni kare koro kech ma samoro kaluwore ma gima pod ng'aw ma koka ne wachako ne nyalo bedo mayot nikech Ramogi Radio kiparo kinde ma wachake weche manyien kana gawo tayowa ma gawo chwe wuok to nowewa kong'isowa ni koro mae kaka itime. Koro wan bende joma ne achir ka Emmanuel Gene o kaka Gene bende ne wang'iso ni mae kaka itime kitieng'u kano udonjo kinde mane pod kokoa to nwang'iso ni mae kaka inyalo time maka koro ni wuok aonge to ng'at machielo time atima e yo makare kaka owinjore bed ni time. Koro bugo ok bedi. Koro eno kane wachako Ramogi TV to yudo ka wantiere kod ji mane pod nyalo timo mamoko ka nikech koro tich be nyaka bed malach koni nikech ma koro gima nyien. Ing'eni ji ok ong'eyo ang'eya mondo weche manyien chop e yamo mar TV ok gima yot ahinya. Mondo obed piny ma paro bi ni kawuono wadhi timo sigana machalo kama samoro kaka ohula omuomo ka nyoro ne watimo sigana mar Homa Bay County kama gweng' Mabala mantiere Karachuonyo mano Rachuonyo South kocha ne obedo ohula omuomo kendo modaro ji ma sani ji ojote e skunde. Mondo mi mach bedi ng'eni nitiere romo mokinyi mokwongo ma ji bedogo ma sa 2 sa 3 no ma Ali Abich biro ng'isowa ni yawa nitiere report mochopo koni nitiere kama ohula ywe ji kama to chalo nade sego simbe ka samoro sechego Ali koro sego simu ne county commissioner osego simu ne governor osego simu ne Kenya Red Cross osego simu ne jogweng' no chief na wageni mago te timore koki wuok kanyo kok wang'en to ere kaka koro ina chop gweng' ni samoro en gweng' mabor kata gi ng'ano mani ng'eni timo ikruok nikech wamanyo picha ing'eni de radio samoro Ali Abich kogocho ni county commissioner to yudo duonde cha achiel kachiel tinyalo ti godo mana koko wuok modhi kamoro ting'eni koro TV nyaka wuogi gi wuok kachiel ma gidhi nyaka kucho koro magi chop kanyo magi chak go picha ting'eni kapok gidhi go picha to picha ne be konge ndike piny ni samu wuok modhi kacha cha picha mwadwa ni wago en magi ma udhi manyo kama udhi go picha machalo kama koro giwuok ka gin gi gimiluongo ni notes magidhi godo madhi tayogi ng'eni ma pod mana tich mantiere kama ng'ato ochung' koni pod chunge ng'ato ochung' kocha bene time magi chop kacha magi goye magi tieki magi wacho ni akoro waseyude kama samoro gibiro achiel kachiel sa 7 magi duto pod nitiere ng'ama nyaka bed kaka chungo gitime achiel kachiel samoro sa 10 giwuok magi dok chako pango ni koro osechopo kode koro watime nang'o samoro gidhi go picha kata mana mar seche 2 wadwaro dakika 3 kende kodhi ahinya to seche to gigo 2 magi wuoyo gi jogweng' turi samoro giwuoyo gi jogweng' 100 to wang'iso nodwaro ji 3 kende mondo wuo koro ubedo piny koro dwaro thuolo malach ma be kawo kinde paro be okawo koko chak kanyo muchop mango chop ni koro en sa 12:30 Ali Abich pok yore 12:45 Ali Abich erego era ore koko chopo kacha koko chako ng'eti ka ma ing'eni pod jachung weche pod nitiere ka jang'ad picha be pod nitiere ka jei bonyo chung kucho rite an bela chung arite koro en tich ma king'iye to samoro mondo miangi wuog midhi tim ma moro cha dhi kethore koro miyo nowacho ni king'iyo thuolo ni mondo mi wamed ket gino bed motegno koro kocha cha pod inyalo ta gi ng'ama chielo ka pod wataye kanyakla e toke ka mondo wadhir moro ni be to king'iyo to ibiro ka seche moko be pod winja maka asomo dichiel ka dichiel e radio kacha samoro atimo nyaka report ma jiwacho ni tinde en reporter koro seche moko gigi gin gik mimako emomiyo samoro winjo ka kata nanyalo timo sigana
po kata ka Jay Bonyo bi otimo sigana moro kata bi obedo piny ogo mbaka gi ng'ato. Koro gin gik mimako nikech fwambo pod en mana fwambo. Ok tamre kata gineno ka jatendwa Linus Kaikai seche moko iyudo kobedo piny ogo mbaka gi jatelo moro. Koro pod en gima pod omaka maka kanyakla. Onge ni ng'ato ringo dhi kumachielo. Nikech iwacho ni kisedonjo lemo moro koro iwene jok moko mondo otim gichai mago bende nyalo make amaka ne koro ka wantiere kar ka ng'eni wandeo gi thuolo ma dakika 8 kama tanga ka oyueyo yena mondo miye thuolo masani wakala ne ote mantiere kar kae bang' tiere minyalo duoki ang' waduok sani ka pod ang'ina ngudhi mbele mielo Prince Inda slow motion kata ka umielo Prince Inda on mute ageno nene kanyo koweto miela eno ka jombo to dhi kama ning'eyo ni chopo kar kanye kata ka intiere kama chalo nade koro wameda kete Ramogi TV kar ka ntiere ote madonjo kaka wuok injinia Lazaro Kanyambok owacho ni oyawre tim Ramogi TV news presenters entertainers osedhi maber kabisa owacho ni that's why stations mamoko ywak ni Ramogi TV tieko gi ground. And bende I congratulate myself kaka bedo the first batch of Ramogi TV fans mane okuongo bedo hosted kaka Ramogi TV celebrate their first anniversary. Wacho ni thanks to Milton Jaka Black, Cleo, Sharon, Joyce Oduor, jatelo Jay Bonyo kachiel koda Ken Muga. Wacho ni kama Ken Muga kod osiepa ma Jay Bonyo telo nyaka tich bende dhi mbele yo makare. Kikwich will congratulate Lydia Claudia okay mano nyaka Nyada kod Walter Nyambaga kod George Bati. Lydia Claudia oduoko nyaka youth Serito News gileo. I hope ni biro luoga kendo one day. Ane Injinia Lazaro Kanyambok Makario Bangi Jamaguje Kanyada East. Youth gorito news na. Wacho ni youth grito news koso grito lady. Aya muleru ane yude. Ena mo urito ga weche manyien mwachungo nu kaka koso rito ga lady. Kata kamano ritura riogo. Ni kare grito kama gitie. Wacho ni gintiere kidenje mopogore opogore. Ng'eni mae tielo moro mar en muno ma kendo ka waduogo Ken kinde bang' waseka oyueyo masani to ang' warangi ni nitiere jok madonjo chako tij fwambo manyien. Ere kaka utiyo kod Ramogi TV ma waloso brand ma koro nyalo bedo ni e piny luo duto en emotelo e piny Kenya wantiere wachamo kek gi joka mantiere malo namba beach ka 4 wan mana kod gi malo kaka ma wantiere ni nyaka sani gin ang'o mantie kar kacha manutimo manyalo bedo ni mako lwedo jok mowuok e mbalariany jogi mowuok e sekta mopogore opogore nitie jogo mane uso obiro lendo nitie jogo mane timo tij fwambo to tich ne pod onge ka giyudo thuolo madonjo no chal nade Afelko Soda dhi mbele kanyo kowacho ni Ken Muga amor kodwa ahinya Ogal Peter ang'ina ng'ayuda ne ote mare no kanyo yo makare owacho kanyo ni Kabondo making us proud be blessed mano Winnie Ati be blessed cousin Ken Muga cousin dine no TV mano Nyameru ber Ogal Peter bende wacho ni entiere karaka achiel kodwa weekly for gutu wacho ni an gi komba kae onge ringo mitaduo aluo chenro wacho ni ng'e gwenge wa kanyo to dwarore mondo ujiu kabisa mano wote madonjo kar kanyo mbui maro mar Facebook Japolo ma ongatero ngai nitie chenro kachiel koda ka Ojwang Okode wacho ni omera be usemoro joluo kabisa Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto be nitiere kar kae wacho mane omedo luo chenro achiel kachiel ko wacho ni omor kod chenro Msonga the chairman wacho ni Egerton University present without apology entie chenro Eric Gono wacho ni an bende amor kod kaka Ramogi TV no chakore now is 2 years down the line to podo pek meli erokamano nya kuom kete kar ka Isaac Jones Oganga Ken Muga wacho ni Ken Muga mos na Cleo wacho ni chieng' moro ne abed kodu kanyo den mana geno en mana lek kachiel koda gino maitimo mondo mi chieng' ma kamano bende ochopie yo moro makare wacho ni ung'awe to pod umedo mana ng'awe to be ema wadwaro med mana make gi kanyo ote mapontiere kar kae mokwongo iluonge ni Makwogo Mark Petro wacho ni mosna wuod Masai Mara alumni the editor Ramogi okelo oganda machiegni sana joonagi nitiere weche mathoth pontie kar kanyo ng'eni picha makoro be nitie kar ka mabwogo
nyakwar Perez ka en kaka Jombuta daya o champagne audio chiegno wawija kaka nobedo chiegno kaka koro ne kaka ne giteme audio chiegno kae to bang'e ang'o akawa yweyo to wawija ne kaka yawe idogo champagne haya wadhi kwano nyaka dek donge iseikori secret ma champagne an twice de achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel mano professor onge wach ma champagne. Okay, let's go. 1 2 3. And now the entire Roll Media Services says, welcome to the new Ramogi TV. All right. Brilliant. Aya, nyakora Ramogi Jwang, koro machiegni, mae Ramogi TV, wachako higa mar ariyo kochakre kiny, higa mar adek, watieko higa mar ariyo, koro sani wakwayo ni hayo mabere kine mantie sani. Pok watieko chenro, pod wadhi nyime. Ote momeduoro karka, medkete kawa medo neno Ramogi TV. Happy birthday, kawa dhialo higni ariyo mar bede yamo kaka Ramogi TV. Chenro maru piny, kawa yweyo mare mokwongo, kik dhi mabor. Nasalamia watu wa Migoni, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Ka osiep motegno kod johort moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai.
Mia County untie. Tarik 2 dwe mar 12. Ramogi TV oikone budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokue kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrique. Kagimi rumba at room temperature. Chakre Saparo Diambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda, kod DJ Smollett. Bebiro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Nyakora mogi jwang machiegni kendo wantiere kae tielo mar 2 mar chenro mar Opiny. Wamedo mana koni gigo bende matimore gwenge mopogore opogore nyaka sani. Wach mantiere mabende wakelo ni weche manyien nyaka sani en ya ora Rangwena koro momore kendo ywero gweng'no mano ma Wahambla mayudore e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag reso jogo bende ma pi odaro dhi nyime kata ka kod iterogi e sikunno mano mar Rangwena primary ma bende nitiere kacha kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamane tayo kod apis governor ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kachel kodaka Peace Red Cross bade ma Homa Bay kachel kodaka Peace Commissioner County ma Homa Bay mano Lilan mabende otelo kanyo chendo makama jofwambo mantie karkacha kendo ng'eni Joyce Oduor ankel no chal mar wach nyaka sani osechopo kanye weche manyien madhi biro dire kata saa 3 ma warango chal mar fwambo kuonde mopogore opogore. Wantiere karkane wasingo ni kan mondo mi imed oro ote kachel kodaka paro ka idhi alora Ramogi TV. Rapar mar Ramogi TV thuolo mar ignario ni chal nade nyaka sani. Oloch Polaudi wacho ni mos na Ken Muga mano wuoyi matere ng'enye peny nagoni ang'o omiyo Mombasa ok udwa tere sherehe kaka makoro opang bondo. Mombasa bene gi onage. Duok penjo ni mondi kata asom mara Eriko Keo Kizito. Mombasa sani go ola. Nino no muomo kono. Koro samoro inyalo keto nyasi tipo ka koth ochwe moloko sup. Ma sup okethore. Lakini wan kanyakla. Nyasi ni en mani koro achiel kachiel wabro bedo kwa time Homa Bay to gi gwenge moko mag Siaya. Mokalo cha no time Kisumu kod magi malworore. Keche ok warum sani don kinyo chako kwano higa mar 3 koro chako kwano mondo kachop dwe mar 11 kendo higa manyien. To waromo higni 3. Ang'eni Mombasa pod wabiro pod wantiere ka
to gima nyien en ni pod wadhi nyime kod bero weche kendo nyiso jopiny gik matimore Mombasa. Ng'eni kata bed ni oula ne omako piny kamano, to mano dok demon wachopo. To gima lich ahinya en ni pod wantiere kodgi kanyakla. Wang'eni ang' wachiw ler ewi kama nyasi ochomo. Mana kini mwantie sani nikech oganda mathoth bende koro penjore ni nyasi mar Ramogi TV ka koro gidhialo higni 2 gichomo gwenge mage. Eric Okeo Kizito wacho Ramogi TV omiyo Otieno ringo kendo lal kar kae. Owacho ni Ramogi TV omiyo amedo tiegore weche mag fwambo. Happy birthday Ramogi TV. Wacho ni Cleophas Mos na jachung weche mano migosi Ken Muga. Erokamano ahinya. Oden Dorich wacho Ramogi TV nyalo kendo wantiere kar ka. Afel Kosoro wacho ni an bende koro nyaka uluonga on behalf of jopiny. Agone jo Ramogi TV erokamano kuom yawo wang' jopiny. Ageno ni chieng' tich abich mabiro mano chieng' maluwo kiny wadhi bedo gi thuolo mar twako drowere warangi ane ni ginto ginene yo machal nade kotende kod weche gi mag Ramogi TV dhialo higni 2 ubedo kacha ka uchiwo sigana. Ramogi TV ni usenene e thuolo gi duto. Ang'eni ma e thuolo ma Fel Kosoda bende nyalo yudo ka e Nairobi ka kanya kama yudo kar kanyo. Ang'eni nitie chenro mopogore opogore ken. Ng'eyo odong' gi thuolo ma tin ne dakika 20 to watieko sani. Nitiere kidienje mopogore opogore ma bende dhi bedo kacha chenro mopogore opogore ma dhi bedo e weekend mano kochakore odiochieng' ma kiny mano ka wantiere kacha e counties wa makaluo. To kata kapok wachopo kar kanyo lene nyakura Ramogi Jwang' tie jafwambo mantiere Facebook live kama Ramogi TV openjre ni ka Ramogi TV chako bedo ka jogo maonge experience no wan jo 20 years experience jogo mane gombo neno Oguyo Jakamolo jok mane rito neno Fredi Janam e TV jok mane rito neno Milton Jaka Black jok mane rito neno James Rabala jogo wasedongo kata kwaneno ka gintiere kar kacha kendo gin jok mano mako Ramogi Radio kuom kindego duto kacha koda jogo bende manotelo negi gik mantiere kar ka makoro waneno ka oganda mathoth ne penjre Ramogi TV jok mano kaogi ne gin jok mane wacho ga dholuo e radio moro mopogore koso gin jok mane timo werni mopogore opogore nokawo jok machalando nyaka sani nyalo bedo ni gisebedo gi tiegruok mano machal nade. Apani Ramogi TV kano ma ok apar mata dieri Ramogi TV kano donjo nokobiro mar mondo chakre to oneg radio. Mano gima nitie. Ramogi Radio e mano nyuolo Ramogi TV. So it means ni jowa mane nitie Ramogi Radio e mane nyaka ta kweth manyien makoro biro bedo katayo Ramogi TV. To noken ni koro joma nie radio te obiye TV te mondo koro gik moko okethre kocha. Emomiyo ka ne okaw ji manyien manyalo dongo gi Ramogi TV gichope okang' machielo. Ramogi Radio nyaka sani pod tayo Ramogi TV weche mathoth. Emomiyo nitie moko kuom mane no kane okadho mobiro koni mondo omed dhiro mondo TV ni oyude ngadho mowinjore bed no yudo oyud ndadho bende mowinjore bed no yudo. Samoro ng'ato ne geno mar mondo one Oguyo Jakamolo ka timo chenro Ramogi TV. Ting'eni nitiere Jakamolo ma ji ong'eyo e mos gi tich ma kidwa gole Jakamolo mos gi tich mondo koro ibiro keto tim bak ndalo to ichalo ng'ama timo gima ok nyalre. Koro Jakamolo pod ne nyaka dong mana Jakamolo e Ramogi FM cha. To koro en ma koro ng'iyo ni koro ka DJ Vic kata joma timo rumba gi utime yo mane. Koro en ma nyaka otiegi ni koro in sama itimo rumba nicha titime kama. Sama itayo chenro mari titaye kama. Koro mano e ting' mane Ramogi FM nigo ma pod nigo nyaka sani. Kaponi ng'ato tayo chenro mar pith kod pur to Fredi Janam nyaka taye ng'ise ni koro sama itime kidwa penjo kama. Weche pur timore kama, weche pith timore kama, koro mane kaka Ramogi FM osebedo katayo e Ramogi TV. To king'iyo joma nokaw mondo mi ochak chenro ni no kick ji ne nitiere joma osebedo gi ng'iyo e paw fwambo gi keyo. To nitiere joma ne koka ne chako e paw fwambo gi keyo. Nitiere joma koka no wuok e tiegruok kuonde tiegruok madiere, kuonde mbalariany mopogore opogore ma bende no kete iye kanyo. Kwa chiwo ranyisi ing'eni nitie joma nodonjo gi lony ma gisebedo godo. An wuon na donjo ka asebedo radio kuom higni
moko ma diroma 6 kama. Pok nabedo gi ng'iyo e TV, to bedo ni ane iye ka, koro nitie weche moko achiel adek mane ok nyal kadha, to bedo ni ayudo tiegruok kuom thuolo mar higni 4 e weche mag fwambo. To nang'eyo ni koro ma itimo kama, obed od fwambo mar TV, obed mar radio. Koro nokel lony ma kamago. To kinde mane timo kepo be ne ng'iyo ni to nyime chalo nade. Samoro ng'iyo ng'ato kawuono ka ng'iyo Cleophas kawuono, samoro dholuo mare ok otegno ahinya. To king'iyo Cleophas ni kalore kaka owuoyo, kaka ochano wechege, kaka otemo lero korka kore. Mane na dier. Mbele kucho nyalo chalo nade. Nitiere ng'eni koro king'iyo Royal Media kaka tiyoga kuom kinde mathoth, yudo ka joma oyudo tiegruok karwa ka ok wawegi ga kamano, nikech manga mosepuonjore kod wang'eyo kaka nyalo dach. Nitie joma ne wachako go kaka jopuonjre kaka in, mane obedo jopuonjre ka Chieng' Emmanuel gini mane obedo jopuonjre ka, Collins kaka gini mane obedo jopuonjre ka, ma odongo mwaneno ni ng'ani nyalo timo gima kama. Koro kata samoro dholuo ne nitie kaka ok oriere, ting'eni ma inyalo rie, kech samoro kumise ae kode kumochope bor. Nitie jang'ad picha wa miluongo ni Eric Ounda, ma seche moko winjo ka timono report mar lweny ma kind Israel kod kweth mar Hamas. Samoro ji penjo to manga maduonde jier ni mato ng'a. Eric Ounda na kane japuonjre kana ni radio kocha, ne atemo winjo dholuo ne matemo teme kidogo. To ne nokong'e dholuo. To tinde kinyo ka Eric Ounda nyalo go report mar dholuo mar nyiso kaka lweny timore Israel, ting'eni macha en sigana matek timo, nikech mondo mi wach nyinge ka ni ne ogogi gi miruto, ogogi gi mbom, ochiel gi magina, mano matiende ni ng'ato osedongo. Koro nitie thuolo mar dongo. Anyalo paro in kane idonjo, akia ni Kisumo cha ne ok wache dholuo, nikech Kisumo nowache kidieny rang'iny mopogore. Wache rang'iny mopogore. No ke chwenye dholuo kane idonjo ka en japuonjre. To king'iyo kinde mane wuok bang' dweche moko adek, to nawinjo ka dholuo ni oselokore. To tich mane tiyo bene en tich motegno. Anya paro kata bed ni nitie kinde moko samoro jogo kong'eyo ni isenego ng'ato mbui. Owada, en sigana maintiere kar kata koro chuno mondo mi ikete mbui. En di mana manyo picha. Iketo pich ng'ama ngima. Tawacho kanyo ni ma kore jaod bura ma Baringo South ma koro bende onendo. Mitet ni ma kuoko chote e chuny lweti. Owada moko na dhiedhe ot di yue, duog chieng' tich. To ne mano pod nokowito geno, kech nwang'iyo ni ng'ani kata bed ni makosa moko nitie matimore ka, to king'iye to nitie maber manyalo timo mbele. Koro nwang'iye yo makamano. Koro nyalo bed ni samoro nokochwenye chakruok, to king'iye samoro dweche 3 bang'e kata higa 1 bang'e kata koro higni 2 bang'e, to en ng'ama koro opogore nikech none kode nyime. An ng'ina Gawo Patrobas ka nokawa moketa e radio, nokawa chika dholuo moriere, kech yudo ka analando Kiswahili. Koro lando Kiswahili, tiwuok e Kiswahili kibiro lando dholuo. To dino bed ni samoro ing'iya dhano mathany thany, samoro dinoko kawa mabede Ramogi FM. Toro nokwang'i dhano mathany thany. Judith Omondi nowuok e mbalariany achiel kachiel kabiro ka, pok nobede Nyakalondo, pok nobede television. To koro king'iyo Judith Omondi higni 2 bang'e, kata an samoro ka winjo kada ka wich bar moro an go, to samoro agone simu ni Judith ka wiya bara kama dubed ang'o, kech ochalo laktar, nikech otimo weche mag thieth kendo makomo tegno, osedonje matut, kendo kada kochiwe sigana to chiwe motegno molo kaka an dibed na nyalo chiwe. Kong'iyo weche mag somo to samoro ni help na okwamo itimo nang'o, mbui che donje nang'o, Judi ema biro gone simu. Koro ng'isi ni dhano en ng'ama ok ng'i mathany thany, nikech samoro nyalo ng'i mathany thany kawuono to kiny buogi ni samoro kumachielo miweyo ringo dhiecha otimo maber kendo makoro hinyi no wuon. Koro nwang'iye e lai machalo kamano. Omiyo wakawo nyaka ji manyien, ji ma samoro pod to nwaneno kodgi mbele. To en erokamano ni pok wadhi marach, kech king'iyo sani Ramogi TV ing'iyo kaka achiel kuom television ma odongo mapiyo kabisa, kendo koro sani wan e piem mar king'iyo television 3 mokwongo kata 4 mokwongo, to wan e nyime Kenya mangima. Ting'eni wan ok walos gi jo Kenya duto, walos gi mag Jaluo kende. To ne kuchocho wasekalo nyaka joma wacho dhok ma omako mosebedo kanyo higni 10 gi higni 10. Ting'eni mano mana higni 2 kende. Koro ng'isa ni dibed ni samoro kepo kata wang' mane neno joma ne donjo Ramogi TV gi ne ok en wang'
makare samoro dibed ni nok obedo kanyo to wang' ni nok ng'iye ni samoro ng'ani en oselendo kuom higni 20 en makoro kawe wang' ni ne ng'iye ni ng'ani pok olendo to ka ng'iye to higni 2 mabiro ng'ani biro miyo dhano magin oganda luo madwa winjo wach mowinjore bed nowinjo koro mane kaka ne wang'iye erokamano ahinya ni thuolo modong' sani kaka thuolo mondo mi waler ne Nyakura Mogi Jwang' bende ni koro chenro nitiere kar Karamogi TV dhialo higni 2 e yamo kendo koro nyaka sani Nyakura Mogi Jwang' wadhi bedo gi thuolo e chenro moro mararie ahinya gwengewa ma Kaluo ma bende wadhi miyo thuolo ken moga mondo mi okonwa kama chenro gi ochomo e weekend ka weekend iwacho kata weekend kochako chieng' man tarik 1 odiochieng' ma kiny tarik 2 nitiere kar kacha tarik 3 kwado nyaka tarik mano chieng' Jumapil mano ka wantiere kar kacha chieng' Injili kalo ken moga ng'eni nitie chenro mopogore opogore mantiere oganda wa koro nyaka yud mor kachiel koda ka puonj e kinde ma wantiere sani kata ka wachomo gwengewa ma Kaluo wantiere kod chenro mwachano ang'eni maduong' moloyo aneno ka ng'ato penjo kacha ni yawa to Homa Bay winjo mani koro watuo ahinya ukelonwa thieth kata penj laktar achiel kachiel koro bed kodgi kata kwa kanyo to dhi miel bondo koro jomondo ngima gin gi miel wadhi Sena Sena Level Hospital mano nitiere e gwenge mag Mpangano kocha mabro chake koro en chenro mobagi mar weche mag thieth Ruth Nyajimo biro bedo kanyo gi kweth mangima matayo chenro mag penj laktar to gi Ramogi team mangima wuoth makama en mar mondo mi jopiny obed kod thuolo mar mondo girad kod lakteche girad kod jous yedhe girad kod jolony e weche mag ngima thieth mar oganda waseneno kwaneno ripode mawuok makagi kacha mag weche mag tuoche ma wuok e gwengewa ma Kaluo obed malaria obed tuo mar pneumonia obed tuo mar TB kata kahera obed tuo landruok mar kute mag ayaki koro magi duto kokel jolony machiegni gi jopiny to jopiny bedo kod thuolo mar penjo yudo thieth yudo pimruok makagi kacha koro mano biro timore Sena Level 4 Hospital mano mantiere gwenge mag Chula kocha Mfangano kocha mano kochakore saa 1 okinyi to biro bedo kwadhi nyime nyaka saa 9 mar odhiambo mano tarik mabiro tarik 1 madu mar 12 ni koro bang'e kanyo biro bedo kod chenro mabiro timore gwenge mag Mbita kucho mano mar mbak ndalo ma bende wabiro bedo godo koro kapok mano timore ting'eni seche ma chenro dhi nyime mano mar thieth cha jopiny biro bedo ka nitiere kod thuolo mar neno gigi bende achiel kachiel ko biro bedo kwa watudogi ng'ama samoro onge kono to pod onyalo neno gima dhi nyime kocha biro bedo kwa waringo wadhi kocha waneno ta ng'a timore weche mag thieth kono koro wabiro bedo ka watimo mana ahinya mondo mi jopiny obed kod thuolo ibed ni in Migori ibed ni in Siaya pod in kod thuolo mar bede kanyakla nikech pod inyalo wuok midhi achiel kachiel nyaka Sena Level 4 Hospital kanyo kata inyalo neno kapo ni wabiro bedo kokelo nigi achiel kachiel mondo mi in bende ibed kod thuolo kuonde mag tudruok mag mbui makagi kacha bende wabiro bedo kwa watime weche mag thieth makamago achiel kachiel kowuok Sena then wabiro bedo kod mbak ndalo wabende biro bedo gwenge mag Mbita wabiro bedo kod kidieny makamano kopogore gi mano bende wantiere kod nyasi maratimo wabiro bedo go The Garden Bondo mano Siaya County mang'eni team mangima biro bedo ka gi joma pok noidho ferry mawuok Mbita Rusinga kadhi Bondo ang'eni kaka an pok aidho ferry anasaidhi nogola Mbita nyaka Lwanda Kutie nachopo Uyong koro go bado wabiro bedo kod thuolo mar idho ferry kwachomo The Garden Bondo kanyo DJ Local Instrumental biro bedo kanyo kod team mangima moriwo koda ka jower jolendo ma John Junior biro bedo kaka achiel kuom jodito ma biro bedo ka go banjo kanyo mano chieng' tich abich otieno mano koro tich abich otieno mano ing'eni bang' kosechanjwa motegno to koro wajonjo kacha koro wang'eni wategno koro wamiel amiela nyaka okinyi chakre saa 4 otieno nyaka che en mana ngolo mayom gi BV Band mano John Junior gi kweth mare biro bedo ka muro budho kanyo mano dala gi Young Tax of Guru kocha no Bondo The Garden koro mano biro bedo goro kanyo en thuolo ma jopiny duto komoro moro ma intiere kod thuolo mar chopo
koro kik wabed gi luoro ni samoro en giri jobondo kendgi. Jobondo jomohero ji. Ing'eni bondo king'iyo gwenge mag sakwa olak nyaka Migori gini kucho nitie sakwa. Koro jobondo jomorwako ji omiyo kata kokete kanyo ting'eni omako jo Migori bende. Jo Migori yudo invite nikech chieng'. Jo sakwa ma Migori ma thuru. Koro gini maru. Koro en nyasi ma bedo godo the garden bondo. Koro mano be japiny owinjore bed ni bedo kod ng'eyo. King'iyo bende nyasi machielo ma tarik 2 mano chieng' ngeso. Wan gi Tiedero. Tiedero ni en boro dhi timore kama iluongo ni Little Game Resort. Kamoro ni Dudi. Ang'eni nitiere jomong'eyo ni nitie Dudi moro Homa Bay County. Kine ndara mowuok Sondu kochomo Oyugis. Dudi secondary kanyo. To ma to koro ok Dudi ma Homa Bay. Ma koro Dudi ma gwenge mag Siaya County kono, Bondo kono. In the Little Game Resort. Koro wantiere koda jongolo ma wantiere kanyo koda Adoyo Afrika ma biro bedo kanyo, to koda jangolo machielo miluongo ni Lesasa Joka ma bende biro bedo kanyo Tiedero. Kanyo obiro bedo koda jolendo onge timo Ng'inja the Entertainer, Stella Brenda Nyanyakach gini biro bedo kanyo. DJ Smollett biro bedo kanyo, gibiro moro budho Tiedero. Ing'e mana gima timore Tiedero. Ngolo mag Tiedero gi bende ung'eyo. Kidwaro rumba mokue, mano rumba at room temperature. Koro mano chakre saa 11 odhiambo nyaka saa 1 chieng' ngeso. Mang'eny achiel kachiel obiro bedo ka bende watudore kocha mondo wang'e ng'ama dhi nyime e budho madhi nyime no. Tiedero kanyo nasawacho ni Adoyo Afrika to wantiere koda Lesasa Joka ma bende biro bedo kanyo Tiedero no. Koro kopogore gi mano bende wantiere kod lamo bende nikech ok ena timo erokamano e yore mag budho gi thieth, to watimo erokamano bende ne lamo nikech wacho ni bor mwaseaye gi kama wachope en nikech teko gi nyalo mar Nyasaye mabe osekudhonwa muya ma nyaka ne wachaki gi jotijewa mantiere Ramogi TV ka pod wangima waduto. Koro en erokamano biro goyo lamo mwadhi bedo godo e kanisa mar St. Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo. Jo Anglican Kisungu gi ng'eny go kendo wamor ahinya. Koro chieng'no wago tenderesa ka walamo St. Michael and All Angels ACK Cathedral. No, watch ni nyinga watch maler. Makanisa mano kuna kani ala nubiero neno chenro kanisa gi wacha kamano. St. Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo. Kiwe achiel. Goro. Makoro jigoero kamano. Koro kido mwenye na Angels. So mano madhi bedo kanyo tarik 3 mano chieng' Jumapil. Chakre saa 12 okinyi en lamo nyaka 7 odiechieng'. Ng'eni koro mano injili kalo. Roda Nyarko Kitmo, wan gi Brother Bernard kanyo biro bedo kanitie, to gi The Chualist wuon Ken the DJ biro bedo kanitiere kanyo. Koro chieng'no wachokore kanyakla. Abiro nwaye kendo ni en St. Michael and All Angels. Yani en St. Michael Mtakatifu Mikael to gi malaike duto. Mano kanisa mar Anglican mar St. Michael and All Angels ACK Cathedral mayudore Bondo bende county ma Siaya. Ng'eni jo Siaya osebedo ka wacho ni yawa tudako ne Siaya ka ahinya e wang' ni wantie Siaya. To mana kaka nasewacho ok wawe Migori oko, jo Migori gir Bondo giru nikech sakwa ni Bondo sakwa ni Migori. Ochone kamane kati kwalo ne jo Migori ng'wech. Kata kamano nyaka Ramogi Jwang'. Mani chenro mantiere ka weekend. Ng'eni bende ok en gino marumo. Chenro ka chenro dhi bedo ka dhialo higa 2 magi kata higni 2 magi mag bedo e yamo karkacha. Wan kaka chenro mar piny kod mbaka oromo kiny. Wadhialo higni 2 ne wadhi e yamo. Neno kiny moro manobiro ma opogore ke. Wan ko osetiek miel John Junior, osetiek Prince Enda, tikono wani koro kiny. Sharon, Joyce, Cleophas, kiny untiere Okinyi. Welo gintie ka. Unumuma nunu. Donjuru.
unumulo en geno manuketo sasa pod wantie kode koso nikech kumocha ji wacho ni nero kamano kendo en gimoro ma odhi maber e thuolo mar higni ariyo no wasebedo jadek kamano e chenro manyaka sani koro ka kori inyalo wacho ang'o e chenro mokinyi kato bang'e ang'e ang' chiwo wach mari mogik yote mari kaeto ao malora gi kanyo chenro mar openj higni ariyo wadhi ale odiochieng' makiny tarik 30 ka koro nodhi yamo e tielo kata odiochieng' mokwongo marwa nulitna to sani koro mora higni ariyo bang'e ne ulitna nikech koro ne en chakruok to en gima nyien to rupeny ne en chenro marabora ma idwa chako okinyi nyaka ang' rom sa 5 odiochieng' to geno ne nitie ka Jaibonyo Perpetua gini obedo piny mawacho ni wakete Cleophas Sharon Joyce emotimo kinyini en odiochieng' mokwongo kane udonjo ne obedo matek emo nyaka ne wachak waluchre wadonji ka watime gaset 2 samoro dhudube ne ok ochwiny motegno ahinya samoro nonro nikech ng'eni un nyaka usom ahinya ka mondo utim chenrogo nikech kawuono idadho ng'ama wacho weche mag thieth kiny idadho okil kiny so ne en wach matek mang'eni ne wayware ahinya ni koro dakusom koro une klas to sani tineno ka ng'ato ka manyo namba tibiro imanyo kuom Cleophas nikech un maun gi nembni te un maun gi lony ma kaponi nitiere wach tinyalo paro ni mano nitiere ga e pend chik namba ma kama nikech uwacho gi pile uwuoyo gi jogi pile koro en morwa ni geno ne nitie to koro geno nyuolo lemo higni ariyo bang'e wacho kane ng'ato nyalo ng'eyo ni nunumu kindeno nikech koro iwendo e gini to sani to koro dhano mopogore ang'eni kata kama okil joma chalo Midenga gini ng'iyo uwe kama chalo Wilberforce gini ng'iyo uwe sani ging'iyo mopogore kech samoro kinde mane uchako ne gin ng'acha be nyalo dadho gadier to sani samoro kobedo kodi piny to unjo mako luor nikech nitie kaka itere ma samoro ka okony tang' to okonyal wuoke koro en mor na ni wasego okang' janeno ba pod ok owewa higni ariyo bang'e pod wan mana kode kendo pod gimedo mana ywa jomoko pod medo mana biro kata kuondewa mag tudruok mag mbui oselak ang'eni kane wachako ne nitiere piem ma jomoko be ne kawo nyaka nyingwa koro gin ma giketo weche ni mane Ramogi TV wathuthni ma wachuo wakalo mago te koro hinga osebedo mang'eny to bang'e to wanyalo wacho ni nitiere mor wasebedo kod lweny be maka gi kacha ahinya to kaluwore kod kit kaka owinjore bed ni waluongo weche to wasedhi kwadongo kamano magikone wawacho ni koro ma waluong kama ma waluong kama ma waluong kama kendo koro aneno ka wan maber ng'eni pod nitie mathoth mabiro nyime higa manyien wabiro bedo kod chenro mamoko ma bende biro bedo ka medore wabiro bedo ka wanyieno mantiere go wabiro bedo ka wamedo keto ndhadho kuomgi to gima duong' ni wamed mana makore gi janeno nikech en ema ka onge to koro ng'ama wuoyo go onge ng'ama ondiko tich koro onge koro matiende Ramogi TV be onge koro Ramogi TV nitiere mana ka nikech jaluo dwani Ramogi TV obedi to koro en mwatiyone kan mo kada gonero kama na ahinya ng'eni nitiere chenro mathoth ahinya mapod nitiere karka kendo oganda wang' yude thuolo mar luwo kama opogore kama gidonje karkae ka dong' mana gi thuolo onego bed natieko chenro kinyi ma kawuono kama nitie sani akale mana ote moko ariyo adek nitiere karka Violet Achieng' wacho ni happy birthday Ramogi TV mago nitiere kod oka e Ramogi Facebook mar Ramogi TV ka somo gi achiel kachiel nyar kocha Ramogi TV magi bende gima nitiere karka nitie jok mobiro gi pages mopogore kendo mamoko mapod nitiere karka ang' wayud gi ane achiel kachiel mana ka wantiere kodi karka to nitiere ote mamoko bende mapod medo donjo karka nitie gik moko makata sani ka wayudogi iwacho ni usebedo kanyo ka uluwo chenro e gwenge mopogore wacho kanyo jogo Sharon Daisy waneno kae kacho wacho ni happy birthday our favorite local TV mantiere karaka Ramogi Sanodhi International neno ka host welo nyaka mawuok Balen gino ka Professor Odote nitiere mana kupogore karaka ipenje ni ginto giyudo ka gintiere gwenge mage iwacho ni mano e ber bedo ka achiel koda gigi duto nitiere jalmoni Omondi Badoa geno na yudo nyinge yo makare ote mari chopo yo makare wacho ni ndugu mosna jogi kendo nyisgi ni ma engineer Omondi mano akelo mano nyakwar nyapi mano kanika dongo
umosogi ahinya kendo obedo kanyo kulura Ramogi TV e chenro pile ka pile okinyi nyaka odhiambo ka entiere kar ka. Engineer Omondi Akelo nyakwara nyapi koso nyapi ero amayudi ing'enyeno bende magweng mantiere yo Kadongo e gwenge ma Kabondo do kayo de baka wano siepa ma engineer entie Kadongo kanyo mano Medusa entiere Kadongo mano nyakwar nyapi. Aya ber maratari nyakora Ramogi Jwang wan gi ote mamoko ma pod bende medo mana donjo kar kae ka wantiere ka kod ote mano mar Eric Joakim wacho ni Ramogi TV milele antiere kar kae arodo chieng' mokwongo kendo pok adok ga chien ka antiere kar ka. Erokamano nyako mote mari Wycliffe wacho ni ma Wycliffe mosiep Nyambaga gwela twak TV mondo mi agola ne pache Ramogi TV kako osebedo chieng' tich abich waborango ka namba ni nitiere wabro tudre Nyambaga komiyo namba ni wabro diyo makare. Eric Joakim neno wakantiere kaunti Moabe giwacho ni gidhi nyime kod chenro mag daro ji e gwenge ma Wahambla kama Aora Rangwena bende koro omwomore kendo oywero gwenge ma kamago. Ang'ema bende wan gi Emma Chok Abandu wacho ni mbak ndalo gi Ramogi Night Injili kalo arito maratari ka antiere gwenge ma Bondo. Grace Ann Okulo happy day Ramogi TV. Eunice Adhiambo Viviana Mwaura wacho ni wan together e chenro kiny mbaka uone. Erokamano Ken inene nyaka gi Jolango Abandu jok magintie oko kar ka duto kendo mae morwa iwacho ni kata samoro neno osiepe wamoko ma ok wach dholuo gino Ramogi TV ka gintie kuonde moko giero thumbe ma wakelo kata go giwinj dhok thumbe ma wakelo ong'ado kuonde mopogore opogore. Ang'e magawa moro Nairobi kama be ok en kata mar jaluo to be ok ni joluo madhiye to en ga mar Ramogi TV kidhi no nyaka kendo tiyo miyo kadwa dhi magawa to nyaka raw kanyo kechedo kakacha jodhok mopogore opogore machieme to en mar jal mawuok Masawa to en Ramogi TV moketi to kichak idhi e ot machielo mane iye kanyo to koro oket Citizen TV mateni koro oketwa kaka kanyuola kanyakla. Kamano kan mondo wach mari mogik ne janeno mar Ramogi TV wachako odiochieng' ma kawuono ang'e ni are kiny wane ikwa mar adek koro kodhi nyime. Wacha mar mogik en ni boko bedo mogik nikech koro mana nikech chenro kamano chenro to en ni wadhi mana nyime koda makore nikech mane momiyo ne gino chakore wamed puonjore kokalo kuom chenro ma wantiere godo to wamed bende oro ote ma biro medo ng'adonwa paro to en yo mane mwanyalo medo tego godo chenro mago mag Ramogi TV to wadhi mana nyime koda luwo chenro gi kendo kwa koloni to en ang'o kendo machielo made wapar ni nyalo biro manyalo kawo kata mana thuolo mag chenro go samoro in kod paro malew mag te yoro mane nembni mantiere ma osebed kingisim kinde ka kinde mag tudruok mag SMS mag email mag kundruok manyasani mag mbui mar social media kod mamoko wadhi nyime bende kod erore ng'ato ka ng'ato mondo dongruok marwa kik bed manyap nikech komakore to kanyo mabiro bedo kwa yudo konyruok marwa kaka oganda weche mag somo mak motegno weche mag puro mak motegno to siasa to ema weche mang'eny chakore mag dongruok to wago siasa e yo moro mariek wantiere ka wabedo wang'i wabedo iti wagolo odok e iti kuonde madwarore to maduong' moloyo wamed keto geno maro kuom Jehova Nyasaye. Nyako Ramogi Jwang mana kako bedo kar kanyo nitie gik mathoth ahinya miwacho ni makruok marwa e achiel e dongruok marwa kwa wacho weche go bende mar makruok gera ote donjo kar kae mano mar Morino Kalo wacho ni ahero Ramogi TV ahinya Ramogi TV ler ndi tiego nyaka experts niso wakelo jolony ka to bende giyudo lony margi kaluwore kod chenro mabedo go kar kae. Zak Onyango maneno kantie gwenge Maseme owacho ni bwana Oluoch oyawre ahinya kendo amora ahinya gi chenro wacho ni miyauru direction ma ochomo Bondo wabokoni ka in kata kod Chacha ma wacho ni gintiere Bondo miyauru direction mano machopo The Gardens Bondo chopuru Bondo Google Map nitie donjuru kar kanyo kusechopo achiel kachiel Kapio Junction onere mane makelo e giko mar chenro ka wachako dhialo Ramogi TV e hike mar 2 e yamo medikete kar ka imiyo wasigandi kachel koda kagino ma iseneno madier mondo mi wadhigo nyime kata mondo mi waloki yo machiel kata machielo ikete mana kar ka yono waote machuok SMS line 2 tudri kod wachiel kachiel e mbui waduto te nata e chenro ma kawuono kantiere ka kod Ken Muga nyakwar Peres jachungweche mar Ramogi TV anyinga Cleophas Oluoch
jakel ni chenro mar upeny an ja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Chisango. Gino notama wacho chieng' mana timo introduction kata wapenja ni jakanye. An ma ja Kisumo. Aya ka unang'e aja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Chisango oriti masani.